Jotije makwan gi ohewo 100 e apis Jalup jatend piny mothichi e apisi Rigathi Gachagua ochungi e tich kendo mi yweyo mochuno. Okang' makama obiro e kinde ma ywaruok podi nitie bang' kanyo othich Gachagua e apisi kendo ma ochwe odhi omako bura e doho. Jotijego onyis ni odhi e yweyo ma ochuno kochako odiechieng' ma kawuono. Apisago oriwo mago madito e apisno, jotije makidieny mar tich kata job group T kod U, jotije mag orak makojolo bende onyisi ni odhi e yweyo ma ochuno. Lemo ma wegi dhi pacho gin kaka mag jong'ad rieko, jotend jotije sirikal e apisno, directors e kin mamoko. Barua mar chungo apisasgo ondiki kod jagoro mongirore e tayo chenro mag jotije sirikal Patrick Mwangi.